E kaunti ma Homa Bay nyakoro Ramogi jwang jood bura ma owuok e kaunti ma Homa Bay okone piny owacho mondo kik wiye wil gi kaunti no e kinde ma koro ichwalo kony ne oganda ma koth El Nino ma sani dhi nyime gi chwe pacho kae osekelo negi midhiero mopogore. Jood bura go ne oloso e seche ma oganda mathoth ahinya to mago mawuok e gwenge ma Karachuonyo, Homa Bay town kaachiel kod gwenge mago ma Suba medo yudo chandruok ma ikelo gi pi mopong' kendo muomore e kaunti no. Jafwambo marwa Alia Beach miyo waler. E seche ma oganda mathoth e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay medo dare miechgi, jood bura go kone piny owacho mondo oket chenro makare mar chwalo kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko ne oganda ma sani koro pi mapong' kendo muomore osedare miechgi e kaunti ni, mana kaka itimo e gwenge mamoko, ka ginyiso jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo mi apis mare kik wiye wil kod kaunti ma Homa Bay e kony ma ichiwo ne jogo ma pi Oula osehinyo e gwenge mamoko. A number of places like Alum and so forth are also submerged underwater. You go to North Karachuonyo, the same thing. Then you come to Central Ward, the same thing. I'm told that this currently is being dealt with directly under the office of the Deputy President, Gachagua. I wanted to call on his office not to take his eye out of Homa Bay. Jood bura go bende ywago kethruok mag apeyni ma Oula oseywere e kaunti ni, ka ginyiso piny owacho mondo oketenge omenda minyalo tige gundho apeyni go. Homa Bay County, and particularly Homa Bay Town constituency, Karachuonyo constituency, and Suba North constituency, and at the lake where the major rivers terminate into the lake. The whole of yesterday night, more than half the population of Homa Bay Town constituency living by the lake had to be evacuated. A number of them had to be relocated and be settled in schools. Homes have been swept by the raging floods due to this El Nino. Karachuonyo, in Rangwe, in Homa Bay constituency, in Beta constituency, and Ndewa constituency where I come from. All the roads, I think in Beta, Ndewa constituency are not passable. People have been cut off from basic services like health. Agitimore ka midhiero ma ikelo kod pi mapong' kendo muomore pod okwako gwenge mopogore e kaunti ni, ka Otieno Manyoro, familia Buora, gwenge mag Wahambla kod Rang'wena ne pi Oula ogolo e miechgi bang' ka aora Rang'wena ne opong' ma oyiech oko. Kaka wan jo senta modak ka nyochopo nyoro saa 2 nyo wayudo chandruok maduong' kabisa. Nywapoka pie modonjo kuomwa. Senta waka wan jo wala mang'eny, wan jo wala maloko gik mopogore opogore. Koro kawuono wadong' nono. Ane senta nyal kinyi aloke bando dhi te madong' gi lweta nono. Kata kaka koro watimo tamore to kanye migole fees nyaka ne nyithindo to nyithindo oduoge rusa. Wan gi poso milario ka. To pi no donje igi te ma serve this area as a whole. Koro jidhinindo kech kawuono makata mogo gine yudi. Koro sirikal ko yie to konye kata dukni maka onge mati kata chiel onge. Koro poso milgo pi odonje igi te. Jogo ma odak machiegni gi aoche bende kwayo mondo many kuonde moting'ore gi malo ma ginyalo jote mar geng'o masiche minyalo kel gi wach pi mapong' kendo muomore. Pi mano monjo wanyoro ne kotho kogo gweng' kata e kotho go malo rodi kumari aora marang'wena sauce ne nitie. Omiyo akwayo ni wadhi wadage miere wa ma ewi got gi wede wago nyaka teko mar koth dog piny ka waduoge e miere wa ma kawaida. Ta apil ne gavana nyocha no osebiro ka motelo ne wakwaye ni mondo wayethiedh chandruok mantie ka en ni nyaka wayaw wang' aore 2 ma en Diwuoro Chido gi Rang'wena mondo mi water flow into the lake obed mayom maonge thur. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok ma jochiw thieth mano Kenya Union of Clinic